sana ndalo ma koro oyaw skul gipenjo ni to nyithindo adi mosechopo, juma mar ariyo nyithindo adi mosechopo. Koro ka chime wacho chako lokore ni nitiere nyithindo manyawawa, records momiyegi bende gin records ma oluwore, be gin consistent kwa nyalo wacho kamano gi kizungu. Mago records mane nemis ka koso mantie ka. To donge miye records mane nemis. Donge oneno gigo to principal be neno gigo, jogo house be neno gigo. Kato auditors timango. Ang'o momiyo wadwa wuoye wi principal to auditors bende nitiere kae. Kato kadiponi mano bende nitiere kora adwa wuoye mar adek. Investigative authorities timango. Kamedo nyithindo, namba mar nyithindo e skul, to uneno ka mae oken gima nyalo bedo ni en adieri. Dak useoro jok ma nyalo timo investigations e skundego mondo obi omak japuonj ma kata jatelo matimo mano. Koro wapimane weche adek gi to wang'iyane ni to ere ng'ama wacho adieri. Ka awuoyo kuom gima ng'eyo ni timorega, jok mantiere Ministry of Education jogo house ok gin jok ma keto records e yo mar adieri. Kendo records go gin gik ma ichacho samora amora mondo submit imiyo ji capitation to namba onego bed ni namba nyithindo obet piny mondo koro ter pesa matin. Wacho ni kinde ma ipango chenro man sikul, ipango kaka idapogo omenda kaluwore gi kwan nyithindo mantiere sikul kar kacha mondo mi dongruok ma kamagi bende ochopi. Nitiere kama chielo bende report mane ochiw odiochieng' manyoro kod jatend wacho ni